En tarik 31 dwe mar 12 higa 2025 odiechieng' mogik mar higa 2025 ka waduto wagone Nyasaye erokamano kuom arita mosemiyowa higani, kata kubedo ni nitiere achiedh nade mwasekadhe, kinde duto Nyasaye ber. Warwaki e migago mogik mar higani, ka mokwongo wawinjane mago ma wamiyo pek. We received a total of 12 victims, of which one was brought in dead, a child of less than 10 years, a total of 6 females. Nyathi ma jadweche 4 otho e masira mar apaya manyo otimore apaya ma Kaplong kochomo Bomet. The only people in ODM who belong to opposition are 3 people. Orengo, Sifuna, and Ososi. Jaod bura mage Melisha Odhiambo oseo jotend ODM mowacho ni temo rocho winjruok ODM gi sirikal. We condemn any amendment of the constitution to create positions for legacy politicians. This attempt to change the constitution must be rejected, and we focus primarily on the best interest of the people of Kenya. Jalup Ogai mar Safina Willis Otieno okwedo paro madwaro loko pen chike e katiba kaka ichwalo gi Musalia Mudavadi. Arwaki ni machiegni migago nyinga Milton Ochieng' Awuor. Nyathi ma jadweche 4 owito ngimane masira mar apaya manotimore kar saa 10 odhiambo manyoro e gwenge ma Soimet e wang' apaya maduong' ma Kaplong kochomo Bomet. Masirano notimore seche mane bas mar kambi ma Tamid mane dhi e boma ma Mombasa ne otuomore kod gari matin kido ma Toyota Wish mane riko chomo Kaplong. Kaluwore kod joneno, bas no ero ne riembo e ng'we airititi kopogore kod nyathino matin mane nitiere gari matin no mane owito ngimane. Ji mamoko 6 noyudo hinyruok kendo noyudo thieth e kar thieth ma St. Clare's Kaplong. Naletia Mombasa. Sasa hii ajali ilikuwa na overtake pale na gari ndogo ilikuwa iko pande ile nyingine. Sasa kwa dakika kidogo tu tumeshtuka tu gari kuja pande huu. Hiyo ndio ile matokeo yametokea. Tumeteseka kwa nchi tangu asubuhi tunapiga nduru. Hii ni accident mara ya 3. Imagine. Na tumeomba nini serikali atuwekee bumps. Hapa hivi tunaomba tu county government atuwekee bumps. Hapo ndio tutakuwa sawa. We received a total of 12 victims, of which one was brought in dead, a child of less than 10 years. A total of 6 females who are stable in condition. One currently is in Rahop or in theater for a major surgery. The 4 males we receive are all in stable condition, and 1 child is stable. Jaod bura mage Melisha Odhiambo wuok tung' mosuo gi moko kuom josiasa mag ODM mowacho ni temo kwedo chung' mar duond burano matiyo gi piny owacho mar Kenya Kwanza e bwo sirikal manywanda kojiwogi mondo giwuog oko kendo gichak duond buchgi giwegi motelo ne yiero manyien. Kanolose kar chung' od bura mage, jatelo nowacho ni kinde mag siasa pok ochopo kendo sani jotelo winjore oket maino margi e bero ngima jopiny kod chwalo dongruok e kor gwenge. Gie kindeno, jatelo nosiro paro mar loko moko kuom fuoni mag chike mag katiba kendo chuogo lemo ma jotend migepe kod jolupne 2 gino mowacho nowinjore otim tok yiero mabiro. There's an ongoing conversation about ODM, whether ODM should stay in government or ODM should be a standalone party. I think they're missing the point. ODM, our late party leader left ODM in the national government. And ODM was left under President William Samoei
Ruto. There are few individuals in ODM who think the party belongs to them. But if you look at their history is fake. And this, wananchi want maendeleo. So, the only people in ODM who belong to opposition are 3 people. Orengo, Sifuna, and Ososi. I can tell them without an iota of doubt, President William Ruto is doing a second term, Nyalodia. Jalupo Gaima Safina Party Willis Otieno okwedo wach mancha ne jotend migepe Musalia Mudavadi owacho maloko moko kuom penchike kokalo yor ombulu mar paro kowacho ni mano en dok chien e demokrasia ma pachoka ni machielo no geto mana chuogo thuolo mag tije ne ji manok kaka jotend migepe kod jalupne ariyo e kinde manengo mar ngima to nuro ganda jo Kenya kanoloso e search finals mag tuke mag paka mielo disco futa e boma Masiaya. Okil Willis Otieno wacho ni piny owacho mar Kenya Kwanza tich osetamo ni mar gionge kod okenge mag bero uchumi kod duoko pek mar ngima piny, to kuom mano gidwaro mana medo jotelo lemo. Gie kindeno jatelo no nokwayo josiasa makaluo mondo thegre gi siasa mar manyo gai ma joluo kendo keto maino margi e bero ngima jopiny kokalo kuom chwalo dongruok. We are now proposing to amend the Constitution. We condemn any amendment of the Constitution to create positions for legacy politicians. Musalia Mudavadi cannot tell us that we amend the Constitution to create a position for himself or PSC. We don't want that position. How does it affect, how does it impact the people of Kenya? This attempt to change the Constitution must be rejected, and we focus primarily on the best interest of the people of Kenya. And where we are, the Kenyan people are king, and everything should be done to entrench the Kenyan people as the kings. We reject the old politics. We are in a new era which must be about the best interest of the people. Jodak e gwenge mag Gwitembe e sub-county ma Kuria East mayudore e tong' mar county ma Migori kod Narok ywago sand ma giyudo kowuok kuom obila moketi e tong' mar counties ariyogo mondo mi otiek dhaw mosebede tong' counties ariyogo mitudo kod ywaruok mag lowo. George Juma nigi ler kowuok Migori. Kata bed jodagwego mag Gwitembe sub-county ma Kuria East e county ma Migori yando osebedo ka koro ywago rochruok mag arita kwe e tong' county ma Migori kaachiel kod Narok ma ikelo kod ywaruok mar lowo ma osekawo higni moloyo 3. Giwacho ni moko obila bende nyaka sani koro oseketi e gwengo mondo koro okelnegi kwe, koro okelonegi lal molo kata ber. Meingelewa na askari wa serikali yetu ya Kenya kwa kuwapiga na kuwabora. Wamebeba kutoka kwa maduka, wamefunja na kuumiza watu wengi zaidi. Na katika sheria ya Kenya tunaelewa kwamba serikali inastahili kuprotect mali ya wananchi. Jodagi mag Gwitembe wach ni moko mobilagi sani sandogi kendo mayogi mwandogi kar mondo koro migi arita makare. Nitiere moko jodak mag Gwitembe mawach ni moko mobila majendeke osebedo ka koro monjo kuondegi mag ohala kendo kawo mwandogi kod achuna ka moko moganda bende ywak ni moko mobilagi kawo nyaka jambgi kod achuna. Wamechukua makondoo kama makuku, wamechukua manyumba, wamefunja. Mimi peke yangu hasara yangu ni pesa ambayo wamenitolea, kama ni pesa ya shilingi 50. Zilikuwa ngano 5, sukari zilikuwa 2 na mchele gunia 1. Hizo ndizo vitu wameenda nazo. Sasa nanyang'anywa ng'ombe sabuali ngapi? Sabuali 3. Ya 3 ni mbuzi 11 na ng'ombe 1. Paul Kibiriti mnachiel kuom jodak mag Gwitembe wane gisebedo ka gichiwo ywak ne tendarita mondo koro resgi to onge okang' malong'o mosekawo kod piny owacho. Tumeenda kwa polisi kuandikisha statement, tumeanza kuelezwa sisi watu wa Gwitembe ndio wabaya. Ni wapi imeandikwa hawezi patiwa OP wakati umeumizwa? Kwa sababu sisi tunatenda kwa heshima ya sheria. Tumeambiwa watu wawili waweze kuandika OP peke yake, na zile nyumba wamefunja ni nyingi, mbuzi zile wamebeba ni nyingi, vitu zile wamebeba ni vingi mpaka kuku. Kibiriti wanjo dago mag Gwitembe kuom higni mathoth osebedo ka kale midhieche ma ikelo kod ywaruok mar lowo mayudore e tong' mar kaunti ma Migori kaachiel kod Narok
ka bende giseyo piny owacho kaachiel josiasa mowuok e gwego ma Kuria kuom rem e resogi. Sisi tumepigwa, tumeborwa, tumeuliwa kwa miaka 4 na hatujaona askari yoyote mkubwa wa askari akiwa amefika hapa. Kuria tuko na viongozi wawili ambao wanakaa na president kila wiki, lakini hawajafika. Ile vitu wanaanza kuja kutueleza ni pole zingine zenye hazieleweki. George Juma, Ramogi TV, Migori. Moko kuom jokanyo kod jotelo mag ODM mawuok Nyakach oyango ni jopiny katielo ni duond bura mar ODM onge pogruok moramora kaka osebet kaliekore. Jotelo go lero ni kata obedo ni pogruok oseneno e weche mamoko, kendo e kind moko kuom jotend ODM ma osebedo kawacho weche mopogore opogore, ODM nigi jatelo achiel ma en Dr. Oburu Oginga ma gibiro luwo weche mowacho kotenore kod kuma ODM owinjore ochom, ka gijiwo jopiny kod johera mag ODM ni kik gibed gi kibaji e wi tungni mamutni duond burano erogi e thuolo ni. Sani koro giwacho ne ODM dhi duogo chung kar tiende motegno kaka Raila Odinga ne dwaro. Ne gilose kinde tuke mag rapar Raila Odinga ma bende nobagi gi Koth Opande Nyakach. Okoth Opande Nyakach. And in his memory, as a people, I want to assure our people that ODM is intact. As any other home, that a father that is honored and respected, when the father passes on, there's a bit of jumping here and there. Yes. There's no division. I saw a caption in Standard yesterday with a UDA party leader sitting in the middle of the orange. The orange is one. He's sitting in the wheelbarrow on the other side, as we are on the orange this side. And will engage as such. ODM has got structures at the grassroots. And I want to remind the leaders of ODM of whatever cadre, whether you want to leave or stay or, come in, that we will listen to our structures on the grassroots. It's important for us to listen to the party member back at the grassroots and ask them what do they think they want. And they will tell you they want a strong ODM. When ODM is strong, we will be able to negotiate at a better position. Even the president himself talked about the same thing. He told us one point, let ODM arrange themselves. He's also arranging himself to the other side. So when a time is going to come that now we'll be able to sit down and see what we can do forward. And what we are doing now, without mixing the station, we are listening and following what the party position is. And as it is, the party position is led by none other than Dr. Oburu Odinga. He has said it repeatedly that we will give a direction by June next year. And that direction is not far from what Raila Odinga could have made. En thuolo mar kawo yweyo e migago omiyo kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok. In a world where family is everything, how far will one man go to claim what he doesn't deserve? Viusasa brings you a new and exciting series, Ahadi. After years of lies, Hans, and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio baba. Visit viusasa.com today and enjoy exclusive dramas. Would you like to work in Dubai or Saudi? Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709-488881 for more information. M-Ajira, your gateway
to credible global opportunities. Come on, Pig. Hey guys, guess what? It's time. It's time. Na mimi nimejump in. Wacha niweke mix. Neihida. Ase donjo. Wachak teach. Playlist iko ready. Totisheragero, it is time. It is time to celebrate and give thanks to God. For the year that has been. Netoko goere. Tuvuke na shangwe. Tuinuke. We wish you a happy 2026. Happy 2026. Happy 2026. Happy 2026. Tuvuke mwaka in style. Dial *860*419# to get In Christ Alone as your skiza tune. Osegabet kamondo liete mahikgi oniang' ok yud konyruok maber. Kata obedo ni miyogi ga pesa mar sirikal, to pesa ok nyal omonegi pi, pesa ok nyal ketonegi chiemo kendo, pesa ok nyal timonegi gik moko mang'eny goeko. Omiyo kawuono awa decide odiochieng' ma kawuono ni mondo watimie celebration mar mond liete mochopo higni 75. Erokamano mheshimiwa kuom chung' kodwa nyaka yandike mondo wang'e ratichwa mondo mine ma osebedo mond liel obed ni ging'e adier margi to kendo gichung' e ratiro margi. To specifically nwachako gi mon ma a little bit aged, mondo gimbende gine mor ka jok moko chamo Christmas, washare kodgi Christmas matin, mondo wajiwe wechegi kaka ginyalo dongre, kaka ginyalo konyre, ma who are vulnerable, mondo bende wanyisgi kaka ginyalo yudo konyruok kata same itimo weche mag molendi ni dwandik jok moti ma pod gin gionge e program no endo kaka ginyalo timo mondo gikonyre. Mago ne chenro mag siro mond liete kachung' dwara malego usonga watimo mos kuom ng'ikruok mar duol manobedo. Ka wadhi nyime en ni tarik 27 mar dwe mar 8 higa 2010 oganda jo Kenya nopong' gi ilo bang' rwako katiba manyien. Achiel kuom olemo mamit ma katiba manyien ne en mag gwenge kata counties e okenge mag neno ni gwenge duto ma pacho ka oyudo dongruok. Paro mar kelo telo mag gwenge ka e katiba ne en paro mar Prime Minister machon manosenindo Raila Odinga. Jafombo maro mar siasa Chris Owino menyonwa safar mar yudo telo mag counties kaachiel gi kuma counties ochomo bang' tho Raila Odinga. Ne oganda jo Kenya ne en sulwe ma demokrasia kod telo makare, to ne johera mage ne en Amolo, Tinga, Agwambo, Nyundo kendo Baba. Kata kamano, e kind governors, senators kod MCS, Raila Odinga ne en wuon telo mag gwenge. E kinde chenro mar miyo jo Kenya katiba manyien mar 2010, Raila Odinga ne otelo ne jo Kenya e siro katiba manyien e okenge mar kelo lokruok pacho kae. Kata odoko ni thoth jotelo ne osiro lwedo katiba manyien, wach mar keto telo mag gwenge e katiba ne okelo ywarruok mapek, kaluwore ni moko kuom jotelo ma pacho kae ne ok mor gi paro mar mayo sirikal teko kendo tero e gwenge. Anoko yot kada mate no tag
ng'ato kaka Kibaki ne kata kuwinjo kata mana bedo gi jatelo mar gweng' miluongo ni gavana gino kane owinjo kendo gi pache nokwere gima kamano ok onyal bete. Mar ariyo, ne giwacho kendo ginuoyo ni teko mar piny owacho onego ochokre kamoro achiel, ok ginyal bedo kuonde moko mopogore opogore. To mae mane gidwaro gitambre e wach mar constitution mane nitie kata katiba mane en gi prime minister to ne gi president, ok gidwa winjo. To maduong' koro e wach counties, ni counties be koro ne nyalo bedo gi teko ma gin gi sirikal mag gwenge ma bende nigi parliament manatiende county assembly. Nikech county assemblies kirango katiba giduto kariwore gi senate gi national assembly bunge, giduto katiba oketo gi kaka parliaments matiende ni doho mag bura mag loso chike. Koro kane owinjo ni kendo nitie parliament moro mar gweng' maloso chike mag county. E kinde mar loso katiba mar 2010, kweth motelne kod jatend piny machon Mwai Kibaki kod kweth machielo e bwo Raila Odinga ne en kod paro ariyo mopogore e wi kido mar telo ma piny Kenya onego bedgo. Kweth mar Kibaki ne siro telo ma jatend piny kod teko mathoth mong'ere ka presidential system, e kinde ma kweth mar Raila Odinga to ne dwaro kido mar telo ma prime minister e ogawe mar sirikal kata parliamentary system. Kaluwore gi geno mare maduong' e telo mag counties, Raila ne owito oko dwaro mar kweth mare nikech telo mag gwenge. To nwadwaro parliamentary system. Koro jowagi ne ok dwar mano gi wach devolution. Ema ka Raila ne rango gigi duto, to chalo min ariyo manodhi e nyim Ruoth Solomon. Mamoro ne wacho ma nyathina, moro wacho ma nyathina, to moro wacho ni Solomon wacho kara apoge diere mondo ng'ato kaw nus. Koro min nyathi mane janyuol notamore wacho kara miyo moro nokawa nikech nokodwa ni nyathine mondo ng'adi nyadiriyo matiende ni nege. Koro Raila kaka ng'ama nosetiyo ni wach ma katiba e ndalo mathoth, to noneno ne nitie gik mang'eny e katiba ni ma kogoye piny to wabro lalo mathoth, moko wanyalo gore nyime. Koro noneno ka wach mar devolution nitiere iye, to kod moko kaka human rights, kod kaka ipogo mwandu, kata mwandu modong' gi sirikal maduong'. Ka norango magi duto to wacho ni wayie wawe wach ma parliamentary system gi sani mondo katiba ni mondo kale. Ka janyuol rito nyithinde, Raila ne orito kendo kedo ne telo mag gwenge kaka yo maneno ni dongruok ochopo e gwenge duto ma pacho kae. There's now economic life in rural areas. Some previously dead towns and market centers are beaming with the life after devolution. The prospect of Kenyans taking charge of their destiny and driving their own development is alive today because of devolution. Even after the operationalization of the constitutional dispensation, he was a fighter for devolution. He was a custodian. And because he could speak truth to power, he had attained a level of moral authority to speak about these issues because of his legacy, his historical credentials, that he suffered for this country. He fought for the democracy that we have today. He fought for the devolution. He could speak about these things in a way that a lot of the rest of the politicians would not. James Orengo kod Ahmed Abdullahi wacho ni kata doko ni ywak osebetie,
jotelo mag counties osegoyo okang' maduong' e kelo lokruok pacho kae. Devolution okelo pogruok maduong' ahinya e kuonde mantie. Kinyalo paro kata mana e Nyanza, Migori, obed Homa Bay, Kisumu to nopogre nikech ne en dala maduong' chakre chon. To kirango Siaya, gik mosetimore e higni manchon wabedo gi devolution. Nitie pogruok maduong'. Nitie gik matheko to wan maber moloyo gi devolution moloyo kaka ne wantie chon ndalo mane sirikal maduong' ema ne tayo kata gik matimore e gwenge. To tabu manyalo bede maduong' ma biro bedo lweny matek ahinya goyo ka Raila onge. Raila ne dwaro pesa mang'eny omed madhi e counties. Na bende owacho ni kik bed matin ni 35%. Maya achiel e weche mani e nyim doho manoloso ma NADCO ni mondo pesa madhi e gwenge kata counties omed mondo bed mamalo. Koro sirikal mamalo ka ok yot ahinya mondo giyie nikech gibende gidwa tiyo gi pesa ma sirikal yudo ka gikeyo kamoro amora, gidwa tiyo kodgi e yore mag siasa ma katiba ok dwar kamano. Gima kendo tek ma biro betie en kaka itayo gwengegi, kendo teko ma gwengegi nigo. Nitie weche mang'eny matimore e yore mag subtande kata health services. Nitie gik moko kaka yore apaya mani kor gwenge. Magi nitie ma pod sirikal maduong' omoke. Raila to ne kete maler ni ndeche kaka ma Kera kata Kora otelo ni onego dog ni counties nikech onge tiende mondo sirikal maduong' kata Kora ni marango ndara mo kata madonjo kamoro kaka Yala kata Bondo. Mago gik monego wen sirikal mag gwenge. Kata in spite of our highly ethnicized politics and rhetoric that comes with it, and the feeling at times espoused by some politicians that certain communities are more Kenyan than others, devolution has given every Kenyan a stake in the game. So the person in Turkana feels Kenyan today by virtue of devolution. The one in Mandera, with all the challenges that Mandera has, or Wajir has, or Marsabit has, right, which cannot be equalized in 10 or 20 years, through devolution money or equitable share. Achiel kuom dwaro maduong' mag Raila Odinga ne eneno ni sirikal mag counties oyudo omenda mathoth mag chwalo chenro mag dongruok ne jopiny. He believed, like all of us do, that there is not enough resources going to the counties. Because if you look at places like, say, South Africa, or even Nigeria, the totality of resources that go to the subnationals, and in the case of Nigeria, it's the states and the counties and municipalities, and in the case of South Africa, it's provinces and townships and municipalities. It's 45% of the annual budget. In our case, it's nowhere near that. Constitutionally, we say a flow of 15% of the last audited and approved account, which may not be that current. So we might end up with anything between 10 to 11 to 12% of the current year's budget. So a lot more resources could have been going to the counties. Ko onge to nyalo bedo matek kaka onge ni obro bedo matek. Bro bedo matek ahinya. Kamoro wacho kanyo ni Raila ne dwaro billion 400 odhi county. Mano nowacho na financial year mwantieni. To en nodwaro ni ka tin ndalo moro dhi NADCO ne owacho 35%, 35%. To chunye wuon ne dwaro ni kik bed matin ni 45%. Kaka timore Nigeria chiegni en 50%. Sirikal maduong' sirikande mag gwengegi chiegni pogo pesa no marom. Koro ing'eni chama mar ODM emincha ne kedo ni weche machalo kama. En chama motegno kendo otelne gi jatelo mane riek kendo otegno.
Koro gigi aneno kok bibedo mayot ahinya kokwa watiyo gi chama mar ODM, nikech an kaneno chama gi duto te onge chama manyalo goyo lweny mondo gigi obed kaka ne Raila dwarogi. Jakom mar riwruok mar Governors FCPA Ahmed Abdullahi wacho ni fuok mar Raila oweyo chien duong' kata kamano ka sirikal mag counties gisingore mar chopo lek mare e miyo jopiny dongruok. Omiyo ang'e ni nyime kae ok bi bedo mayot nikech sani ji oduogo ngoche, ji oluor. Maka ng'ato loso e gima chalo kamano, gima jopiny onego wachi, to gineno ni mano ng'ato nyalo bedo ni ketho. Kata luoro moro ni ji nyaka bed e sirikal. Mae gima Raila ne kedo. Ni kik bedi luoro moro kata ka uni chama mani sirikal kata ok uni sirikal kata ubed kamoro ma ne wi piny owilgo koselere katiba ni kamoro ka kamoro onego pesa machalo kama ochopi e counties kata e gwengego. Mae omiwa teko kendo kete ayanga e katiba kendo kaka ipoge, ok ni president gi sirikande mabedo piny ento poge. Senate ema biro gi formula. Kata odoko ni fuok mar Raila oweyo chien tek dino, mich maduong' mag governors, MCS kod senators nyalo miyo Raila Odinga neno ni counties otiyo maber kendo loko ngima jopiny e counties magi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Tim mar Uganda ogole tuke mag laro simbo mar Afrika tok kanologi 3-1 gi